Erokamano nyakwara mogi koro donje twak marwa mar buch jopiny an ka ilo Trevor Umbija nyakwara mogi adani mondo wagoye mbaka kod jolony ma bende gin lakteche ma ok thuolo mokwongo ma gibiro ramogi ka kata kamano mai thuolo mokwongo ma wan kod gi buch jopiny nyakwara mogi mondo wagoye kod gi mbaka wadang'iyo wach mar okumba manyien mar thieth milongo ni SHA kaachiel kod mano mar agulu mar omenda ma siro weche mag thieth milongo ni SHIF kata Social Health Insurance Fund ma bende en achiel kuom mago ma sirikal koro dhiro e pacho ka mondo mi oganda jo Kenya ondikre kendo giyud ber ma sirikal wacho ni nitiere shaka. Penjo maduong' nyakwara mogi ni to ber mage manitie. An ka kod lakteche ma bende romo kendo miyo jotuo geno mar bedo mangima e kinde ma gidhi manyo thieth e ute mag thieth mopogore opogore. Yiena mondo arwak gi kaw ka ketho sani nikech ma ok en thuolo ma na wuon ma mondo wuoye nyakwara mogi. Ma en kinde ma jolony biro nyisowa ni to gin ang'o ma gi winjo ahinya wach mar SHA ni kaka joma bende romo kod jotuo pek mage ma samoro jotuo pod kale to gin ang'o gin bende ginyalo nyiso ni pok ochopo maber kaka jolony weche mag thieth. Yiena mondo arwak gini machiegni ahinya Dr. Primas ka yudo thuolo mar go kodwa mbaka e buch jopiny odhiambo ma kawuono. Ma en thuolo ma mondo wayange ne jopiny to gin pek mage ma pod nitie kata yot mage ma okumba manyien mar thieth biro godo. Machiegni e studio mar Ramogi TV e buch jopiny otieno ma kawuono. Erokamano George kuom rwakwa kawuono mondo waywe wach ni. En wach mabet osebedo ka pek matin nikech ochakore to en wach ma pod watemo winjo kako odhi, watemo ng'e kako odhi to kata sirikal wuon be pod chandore matin. To king'iyo kaka program ni mar thieth ni olosi en program maber kabisa. Onyalo konyo japiny kabisa nikech opogore gi NHIF machon cha nikech en jo Kenya te biro bedo gi yo ma ginyalo yudo go thieth. To en thieth mabo chakore kuom osiptande matindo mar health center kata clinic kata dispensary madhi nyaka osiptande madongo kaka Kenyatta National Hospital. To kendo iyudo ni thieth kaka kuom thieth mana tuoche mathiedho ga mar kansa ni king'iyo kwa chako kata kansa chon nyicha kansa ok watimne gi screening e yo maber nikech ok dhi nikech mondo timni screening nyaka igol pesa mari michul. Koro chuno ni gigi nche natimo gi mana osiptende mag private. To kaka screening mar prostate kikaw ka prostate nyocha chuno ni nyaka ichul pesa di 3,000 mar test to 3,000 minego laktar mano 6,000. Ji mang'eny ok nya timo mano. Mondo tim mar colon chuno ni nyaka ibed gi kadhi mana 1,000 kendo 6 kata 10. To kaluwore gi nonro masano biro machiegni mar primary ilungo ni Primary Healthcare Fund. Koro Primary Healthcare Fund ni biro fund screening mag cancer mag prostate, mar breast, mar cervix. To magi cancer mang'eny machando ji kabisa gi mar breast. Kendo kwa dhi mbele wabo yudo ni thieth mar cancer wuon omedore. Chon nyicha kin gi cancer nyaka chandri mokwongo ma laktar gol biopsy kuomi ma daktar ng'i biopsy magi chula kendi magi timni test koso ni in gi cancer koke ichako bedo gi cover kuom NHIF. Sani kuom thieth masani ni wacho ni National Social Health Insurance Fund bro chulo ni kar dwaro cancer no diagnosis to gi staging mamano omi 1,400. Koro kitieko kanyo ibo dhi thieth ok bipogore ahinya to thieth machon cha koro sani omedi. Chon nitiere gik moko ma iluongo ni chemopot. Nitiere chemotherapy moro minyami madhi mna ndalo 4 ma en obet ma e dendi odonjo mana mos odonjo mana mos. Idwa ni mondo mige ogi gimoro miluongo ni chemopot miketo e korika. Gino sani sirikal bo chulo ni, chon chulo ni nyaka chule kendi. Daktari makema kagi kanyo winje Jerry bende omoso nyakwara mogi mondo wadhi nyime gi twak anno ka twak obedo mamit kendo sechako chiwo ler ma japiny gombo ng'eyo ni tang'o gini manitie i SHA kopim kod weche manitiere NHIF. Machiegni nya Dr. Jerry. Erokamano George. Kwa usebedo kwa wuok mabor kendo NHIF ne wang'e kapod watin to ndalo machon ne wang'e mani kidhi e osiptal to NHIF dhi chulo ni mana otanda. To sani ne wasechopo kuma koro NHIF ne tiyo ma ne chulo ne ji gik mang'eny ma kata mana dental kaponi laki moro rami to NHIF ne nyalo chulo.
nitie gik moko matindo kaka daktari owuoyo weche kansa ne nitie ma ne NHIF chulo to nitie mana ok chul. To program ma koro gibiro godo ni apa ni program ni kapo ni obedo implemented maber en mani pok wang'e gik moko e iye to kapo ni implement gik moko e iye maber to ma is one of the one move ma nyalo konyo oganda kabisa. En mani koro ratiro mar ng'eyo ni gigi be dhi bedo kaka dwarore ema koro tek niwach nitie ng'ikruok moko mosechako matindo tindo moneno kendo koko matindo tindo bara pesa moro timre kama koro kanye ema koro waywak ne ni to be dhi bedo kaka giwache ni lakini ka gikete kama to ang'e maber ni kalure gi kaka ji tiyo joma onge tich ng'ato ka ng'ato nyaka yud chance mar yudo konyruok e wach social health insurance fund ni kokabara social health insurance fund kata mana SHA ma en social health authority gima ng'eyo ni gikete e tiengni adek ma wan gi primary health care fund ma mano ichulo gi serikal ema chulo to kar primary health care fund ni kanyo ma wang'e ni nitie outpatient to nitie inpatient moko be nitie gik moko ariyo adek ma be ginyalo thiedhogo to kokowuok kanyo to wadhi kendo ma serikal chulo ne ji wan gi critical and chronic health care fund ma mano be serikal nyalo chulo ma ng'ata mobedo registered ei SHA nyalo timo nade nyalo yudo konyruok kalure gi kaka gimiyo ji to nitie kar SHIF mawacho ni social health insurance fund kanyo mago koro jok machulo pesa inyalo bed ni ng'ado gi statutory deductions ing'ado gi e msara kokamano to ginyalo bedo ni gichulo kendgi to joma chulo kendgi gi bende nitie kaka giwacho ni nitie kaka gidhi ng'eyo kanyo ema koro pacha duog ng'eyo matin to gidhi ng'eyo nade ni ng'ani loso pesa makamani wach ng'ani ok ondiki to jok michulo man gi msara to giwacho maber ni gidhi golo 2.75% mar osara ma giyudo koro kanyo be ang'e ni gidhi golo pesa mang'eny maloyo kaka ne NHIF yudo ma kapo ni pesa ni otigodo maber kata ka jopiny oyie ni pesa gi be giyie ni mondo gigol to dhi konyo serikal kapo ni dhi kono SHA mondo tich maler kapo ni gidhi tiyo kono maber. Alright, Dr. Jerry Wangari kanyo mondo penjo moro. Kar thieth ma utie sani nyo chenro ne ochakore odiochieng' manyoro nyo yanga. Kawuono nutiyo kod NHIF koso nutiyo kod SHA? Kawuono ne watiyo gi SHA, NHIF nowe tiyo. Ne wawe tiyo godo nyoro. To nyoro no system ne rach. Kawuono be okanyal wacho ni system ne ber. System be ne rach. To apart from that, nitie gik ma be kata kidwa ni chako idwa neno jatuo. To nitie gik ma ok inyal ng'eyo ni idhi tim nade kata in pesa ni kaka osiptal ni wachi ne ohala. Yes. Idhi yudo pesa ni nade. Koro ng'e ni ok inyal dhi adhi chiwo. Nitie jok momi ratiro maber mong'e kaka dhi tiyogo. To nitie joma pod kia. Koro kaendi ema pod ng'ikruok moro nitie. Notimo nade kawuono kata nyoro? Sama jatuo nobiro osiptal notimo nang'o? Nonyisgi ni wan gini wakia doura doga dala koso ninyisogo ni koro nikech gini wakia kore pok wawinje malong'o koro donjo ofuko mondo miwa gimoro matin nikech wan bende wamenyo nitie jomonjo bed ni chulo nitie gik monjo bed ni nyiewo mondo thieth odhi nyime. Mana diera. Osiptanda kuma nitie kawuono to naonge tich. En odiochieng' achiel naonge tich. To jotuo mag NHIF ok wane mang'eny ahinya gi sani. Koro ok anyal wacho ni waweyo mok wathiedhogi kata ni wathiedhogi to kalure gi instruction manaweyo ma koro wawinjore godo osiptal ni wakuong wawinj wang'e ni gini to tiyo nade. Koro sama ung'eyo ni matemo penjo Dr. Jerry ni sama ung'eyo kaka gini tiyo ni jogi biro gi omenda magi wacho ni gibiro gi omenda margi. Alright, setiko iduoko penjo no makare. Erokamano ahinya. Koromo bang' thuolo machuok kende abiro miyo thuolo Nyakwaramogi mondo un bende ugoye simu. Nyakwaramogi kaw thuolo goye simu ka intiere kod penjo moro amora ne dakteche ma wan godo kawuono. Watemo mana lero gin bende kaka giwinje nikech gin e joma jotuo ringo gore kuomgi seche ma jatuo obedo kod chandruok kata midekre moro. Koro gima ginyiso jatuo kanyo mondo ng'e ni gin bende pek mane magiyudo ma samoro jatuo nyalo bedo gi geno
to odhi yudo ka inyise ni koro nyaka igol pesa, to wacho ni to agolo pesa to sirikal oseng'isa ni asendikora e SHA ni, ang'o momiyo achako agolo pesa? Koro mae gima wadwa ni mondo wang'e kuom dakteche, mondo kik kata samoro kidhi to daktari onyisi ni tim gimoro tineno ni sirikal ichako bari wach kata neno ni samoro daktari ok dwa konyi. Magi gik modwa ng'eyo otieno ma kawuono. Nyakora Ramogi, namba mar simu nitie bwo TV mari kanyo lai bute kama ndiko nitiere, no ibiro neno namba mar simu kanyo, ibiro goyo mondo wang'e ni to into pachi en mane. Dr. Primas, odiochieng' ma kawuono kane waloso kodi ne nitiere dich ma ng'iyo jotuo mar ni ores ngima joma nobiro mondo mi omany thieth. Odiochieng' ma kawuono ne chal nade? Jotuo manobiro mondo mi ng'igi, nitiere moko ma samoro nosebedo kabiro ga mane nuore biro kawuono, nitiere moko ma bende samoro nobiro kuom thuolo mokwongo mondo ng'igi. Notimo nang'o kawuono e kinde ma SHA, SHIF gi NHIF koro ji pod ok ong'e ni mane otiyo nade? Koro iwena ta nyachako gi nyoro. Yes. Koro nyoro jotuo mang'eny nyoywa kabisa, nikech wan jok mwathiedho gin jok ma wathiedho gi kansa, to thieth mar kansa en thieth ma kochaki kaka kawuono tinyabiro ni yudo thieth odiochieng' kodiochieng' kuom ndalo 20, ndalo 30. Kaka radiotherapy en thieth mimi pile pile madhi wige dweche. Koro nyoro kanyo jotuo ochopo osiptende, kuonde private, kuonde sirikal kaka Kenyatta manyantie, nyo onge thieth. Onyisigi ni gichul, to gin giwacho ni an NHIF nosendikona, nobro miya thieth kuom ndalo 20 kata ndalo 30 mane gisechulo pesa, mane gisemiya gimiluongo na approval. Koro un kung'isana akel pesa to an abiro osiptal to aonge pesa, koro timo nade? Koro jotuo mang'eny nyoro nyokomi thieth. Nitie jotuo ma be itimo negi chemotherapy ma gin gibiro kawuono, chako biro bang' ndalo 10 kata mana wige 3, jog be nyokomi thieth. Koro kanyo chopo saa 7-8 nwayudo memo ma CEO mar hospital ma Kenyatta to gi mag private hospital ka manyo ndiknegi gi Ministry of Health, manyo wacho ni jok manigi tuoche mag kansa, jok manigi tuoche mag kidney matimo negi dialysis, jok kansa mitimo ni chemotherapy, mitimo ni radiotherapy, wadhi mbele gi thieth mar NHIF. Koro gin pod watimo negi form ma NHIF cha ema gidhigo mbele. To jok manigi insurance gin to gidhi mbele moko bedo disrupted. Daktari, wan gi simu moro ka mani Felix nitiere line mondo nyiswa ne en wuono penje moro ma en godo kata gima odwani mondo mi ong'e e twak maro ma kawuono. Felix, ma en Ramogi TV, oimore. Machiegni ahinya wan ka kod twak ma otenore kod weche mag okumba mar thieth mar SHA kaachiel kod SHIF. Inyalo duoko duond TV mari piny mondo wawinjre kodi maber, ipenje wach ma samoro in iwuon inyidu kombo mondo ing'e. Felix Kabwet sae no warugo. Yes, Felix. Weche mapenje da daktari. Yes. Bado nche ingigo ule NHIF kapok ni chulo. Chulo ni nyaka chule kukicha kuchule shani, kusumara shani, chapuri mana mingi. Nwane penjo no Felix? Apenje ni kaponi nche ingigo ule NHIF. Yes. Kapok ni chulo kada duishe mukare. Chulo ni chaki chulo kendo kwa shauri mbele kusuma chaki chulo rumaka. Alright, erokamano ahinya. Erokamano. Felix openjo wach mar gowi. Aya, wan gi jal machielo ma bende nitiere e line marwa. Ma en Ramogi TV. Hello? Yes. Yes. Awacho ni okumba mar SHA na nikech an adhira uso masiku mag omena, ok anyal yudo kaka thiedhora maber nikech nadhi nyaka osiptal oriemba ni gino ok ti, koro kanyo wauru otek, awuok namba Kodero. Iluongi ni ng'a? Susan Atieno Odero. Susan, erokamano nya Susan. Aya, Susan mar namba Kodero. Aya, wachako wawinja ne jal machielo bende mondo nyiswa kaka weche chalo. Andrew, oimore mar Ramogi TV. Apenjo jogo ni to wach mar SHA no ga atemo keto dhako system wacho ni dhako ok nyal donjo, to NHIF yo an kod familia na te dhako e chiel gi nyithindo.
Koro ka wengi wach mane mantie system mane ma itiyo go med luga to dhako. Erokamano ahinya. Nyakwara Mogi mano simu mogik omiyo wewa kawane duoko ka wadhi nyime kod twak marwa buch jopiny otieno ma kawuono. Koro mano simu mogik ma bende wang'eyo godo wach mar medo kwan jok ma yudo sire bwo chenro ni. Dr. Primas na pane ng'adi matin kanidhi nyime inyalo kawe akawa gi kanyo kaso wabiro duoko penjo mar Felix kachiel kod Susan to kod bende jal ma ogocho mogik ma penjo wach mar medo ji kwan mag joma iluongo ni beneficiaries lai machal kod ma. Koro anyasamas ni nong'iswa ni tuo che mar jo kansa mane dhi mbele wabro dhi mbele to nikech sani pok owinj maber wabro tiyo gi NHIF koro mano nokonywa. Koro ne wan gi joma biro manyo yot ni nigi kansa nyoro gibiro ni gichako thieth kawuono. Yes. Koro mano be wasebedo gi shida kabisa nikech osiptende kaka Kenyatta gene gi private hospitals ma Nairobi kapok wayudo forms mag SHA pok nomiwa osiptende go. Koro nong'iswa ni forms go nitie to pok ochopo. Koro mano be okelo confusion nikech kwa ndiko form ma NHIF kwa miyo gini giter en kuonde mancho obedo kaka NHIF office mancha kao forms gi to tero NHIF nyiso ni gin form no gikia. Koro nitie confusion hospital kendo wang'e ni jotuo kuom ndalo ariyo gi osebedo ka chandre nikech laktere ok ong'e gima timore kabisa. Managers mar hospital be pod kobede line kabisa mong'e ni to gitim nang'o to wambe laktere pok ong'iswa ni to watim nade. Koro nitie laktere wan nitie moko mapok oneno kata form mar sano koro wan chuno mane ndiko ne jatuo NHIF no. Koro kwa penjo to ning'isowa ni wamiya ne sirkal sama tin mondo gilosane wach gik machendo gi kaka registration makata ji wacho gi wach form ni mondo koke wabi winj to wadhi adhia mbele gi thieth jok mane osebedo ka tuo to wa continue gi account gi mag NHIF. Jok mane gi insurance ma oko gi gin to wach gi ok tek koro ng'eni chon insurance nokiyie mondo thiedhi kionge gi NHIF to sani to insurance ma ng'eny noseyie ni wanyanyala filo form gi to gimiyo ji thieth to gidhi mbele. Alright, erokamano ahinya. Dr. Felix, Dr. Jerry, Felix penjo ka penjo ne samoro ng'ato ne nigi gowi kuom ranyisi samoro into kiwuok gi NHIF ma samoro nyalo duoko penjo na ahinya to kaluwore kod ng'eyo mar kaka osebedo kuthiedho jotuo samoro ng'ato nitiere kod gowi to idwa ni mondo okungo chul areas ma en go koka NHIF bedo activated mane kaka nitimega mondo koro chak tich nikech koro en gima koro is up to date kaluwore kod dho kizungu en gima koro nyalo tiyo. Openjo ni koro koponi ni ng'ato nigi gowi cha mapok ochulo sani koro ka ji dhi shani koro gowi cha ojwang' koro uparo ni gowi cha idhi jwang' kose ni dhi kawe kech waneno ka joma ng'eny manyon cha nigi kad mag NHIF ong'isi ni automatically obedo registered sha. Ing'eni nitie jok ma dwaro thieth sani ma waluongo ni transition period nitie joma dwaro thieth sani to nitie joma gidwaro mani mondo gowi no lal to kidwaro thieth sani to pod ne pok ichune nin gi gowi to kata ka ne onge transition to ne ok inyal yudo thieth. Apa ni daktari mano adiera. Yeah, mano adiera. Koro sani kwa wuok mwadhi another system makoro wadhi mar shani apa ni gowi ni machadhi gi NHIF mano pacha lakini jo NHIF manyalo miyo ratiro koro ni to wach ni dhi bedo nade kalure gi pacha to maendi is a new system to chalo ga gi men kambi machielo. Waneno ka ji automatically obedo registered iwacho ni ibedo transferred yes. The transfer mar nyiso niya kani kaka koro Dr. Jerry rwakori ni ka wa transfer yi waketi e dot ok wadhi goli ni koro wach ni wagoli suit mirwako maliche ni mondo koro idong kangi shati kende iteri gi suri no ibedo transferred. Aparo ni ma nyiso ni samoro kata mana gowi no inyalo dhi ni odhi e SHA kocha mondo koro ing'iyo ichako balance kaluwore kod calculations kata kwano migo sani kaluwore kod percent mwinjo bed ni chulo ka dhi e SHA koso daktari en na koro mano wach mosechandowa wambe kabisa nikech ji mang'eny jowe chulo NHIF dweche 3 dweche 4 mokalo nikech ji ne rito ka gimeluongo ni shani josudo ka rito sani kech sirkal wacho ni shani ka in ng'ama nyicha ok nyal chulo to gibo chulo ni yes to ji mang'eny oseikore ni ok nyal chulo kata NHIF no ji mang'eny mincha wathiedho nyicha rito ni chieng' mong'iso no tuo no koko ringo dhi chulo ka gin jok manyicha ok ondik gi sirkal ondik gi private mi igole
Koro mano en gimo jiyo mang'eny osepenjo, wambe wasebedo kwa penjo to pok wayudo nonro kabisa ni to gini de tim nade, mana kaka daktari osewacho ni warito mondo koko wabinj ni sirikal bong'iso ji kam. Taparo e pacha kaparo tapani joka dhi chako mako teri koch cha midonje SHA tinini in gi registration man NHIF kod di automatically start a new one. Okay. It's a fund manyien, although negi wacho ni kech sani bilion pradek mapok ochulo siptende, koro bilion pradek ni be sani SHA ni koro timango okaw ni nyaka koro gichul osiptendegi. Koro any debt manchani chon kata ng'ato kanigo should be transferred. Okay, erokamano ahinya. Aneno ka wamedo bedo gi ler mopogore opogore. Openj ka ng'ato wacho ni nodhi osiptal to ok onyal nikech mano Susan Manamba kodero korento ywaka ni gino ok onyal pekne. Asto neno mar mogik no bende wacho ni en owuon to sani odwa ni mondo mi orwak min ode e lai mar SHA ni to koro ok nyalre. Ang'o ma nyalo bet ni timore? Samoro gi ng'eyo ma un godo kotende kod kaka cards gi osebedo katiyo e weche mag siro weche mag thieth. Well, gima ng'eyo ni dependence nyaka mbele ka indi kata sani nyonyo ni nitie shida matin mar rwako dependence, lakini mbele ka to nyaka migi thuolo mar rwako dependence gi. Niwach kata king'iyo package ma gimiyowa, nitie moko mawacho ni omi pesa, oketni pesa ma inyalo tiyo gi pesa makama e household. Seche magi wacho ni household ni mangiso niya ging'e ni nitie ng'ama dichuo gi ng'ama miyo gi nyithindo. Koro kapo ni nitie ng'ikruok moro matin sani ni ok nyal rwakgi, to magi ma gidhi bedo en gima pod nyien ma ang'e ni idhi los gik moko machando ji ma sani idhi los gi mos ma kochopo mbele kanyo kata mana dweche 3-4 moko kanyo to ang'e ni koro gikailagi kapo ni gitiyo maler to idhi kony ji. Kawuono wan gi ji 4 ma bedo gi sidan nikech gin jok mane obiro mondo timnegi gimiluongo ni PET scan. To PET scan margi ncha giyudo approval e NHIF. PET scan ni en ang'o? En scan ma ing'iyo dendi te kin gi kansa to ong'iyo ni to kansa ni nyabedo nosedhi ka odhi ka. Yes. Kone wan gi ji 4 mane obiro Nairobi West kuma ncho bedo approved ma sirikal ncho se approve negi 40,000. Koro gine gibiro to gimedo 10,000 kaka nyicha NHIF timo. To ka gibiro kawuono mondo timnegi, yes, onyisgi ni NHIF no SHA oyie ni bro gidhi gitim PET scan no kendo gichul 10,000 no, lakini kapok gitimo kamano nyaka gidhi register. Koro gitemo register e simu otamore. Ato nyisgi ni gidhi NHIF office. Koro ka gidhi kuro to jo NHIF go konyo gi magibedo registered immediately. NHIF offices mason matown. Koro makoro sani gin SHA offices. Gin SHA offices. Koro nene ni ji mang'eny nitiere kaka daktari wacho nitie challenges mang'eny. Aparo ni kata system bedo clog kata teething problem kaka iwacho ga sama gik moko to apani ka ng'ato nigi shida ma kamano ber mondo ng'ato odhi kanye NHIF offices machon ma NHIF nikech sirikal thieth pod nitie to sirikal ok nya we joge to en ni kaka waneno SHA gi NHIF ni problem mabet en ni apani sirikal otero gini haraka kanyo pok waloso weche piny ka maber. Kaka registration nonego bed gima mos. Ok ne ka sani koka ji register to chalo ni sirikal dwa register 1 million 50 wa register odiochieng' achiel. Onge computer system manyalo register 50 million people in half a day. Koro apani there's a lot of problem kama. Okay. Koro magi apani according to the system kaka wawinjo ji tematema mos kin gi shida kikibede ot kata kikidog odini tuo dhi ka NHIF ing'i ka ginyalo konyi mondo gikonyi mondo register. All right. Daktari wadonja ni kuom Jerry. Dr. Jerry, kuom ranyisi no wuoyo wach mar lak. Iwacho ni e higa achiel owinjo bed ni gising 2,000 mar ng'iyo makonyi weche mag lak gi. Idhi ng'ini go ka bende en kare, oseng'iye to inyise ni ma koro dwaro mana luoka tiluoko ni kata ma to koro owinjo bed ni pudho inyalo pudhe ma bende dwaro ni koro kobedo ni kwa ng'iye to neno ka en gi bugo moro wahole kuyo moko mondo obed refilled mondo donj ni koro ok bed gi problem. Ma joma thoth samoro penjo ni ka 2,000 e higa to ma en ot kaka wawacho ni household ni
bende en gima nyalo bedo ni nyalo konyo household kokete SHA kaka 2,000 e higa kuom ranyisi. Daktari midhi neno mondo onyisi gima chandi biro dwaro ni mondo mi ogol pesa moro matin. Kidhi kacha bende koka wach mar thieth. Ma en penjo mosebedo. Akeka un bende useromo gi gima chal kod ma ile manyien mar SHA ni. En mani pod wanyien e SHA ni, lakini ka pacha to 2,000 e higa tin. Niwach kata lak ang'eni kidhi thiedho kata odiochieng' achiel to kapo ni tiyo gi pesa ni to inyalo tiyo gi pesa mang'eny mokalo 2,000. To ma ting'eno miyo kaka household, manyiso ni en ot mangima ng'ato kata nyathi moro ne tuo otiyo godo ng'ama miyo kamano. Koro anyalo wacho ni otin en mani koro gikete kaka insurance cover. To apart from that, kata mana king'iyo NHIF en ting' ikruok. Wan deal gi primary health care. 2,000 ni apa nokete primary health fund ya. Ma ndalo machon cha NHIF tiyo gi gimiluongo ni capitation. Capitation ni nochako maber. Nochako gi 720 mano ng'ato ka ng'ato e ot imiyo osiptal. Koro osiptal ema koro ni gin koro mandate mar thiedhi to dweche 3 korumo tichaki medi kamano. Koro ikuongi miyi pesa kapoki thietho. Kapo ni gidhi kete under capitation to en gima nenore. Lakini kapo ni en gima fee for service to apani odhi bedo matek niwach seche ma koro ng'isi ni en fee for service ni to in idwa thiedho jatuo. Koro ikia kata ni idhi thiedhe maromo nade. Manyiso ni jotuo dhi medo pesa gi mondo eka giyud thieth. Capitation ne ni koro in imiyi pesa chuth to jatuo ni nyalo biro kata okobiro to pod iyudo pesa cha. Koro ing'eni in gi benefit kaka osiptal ni inyalo winjo maber. Mani ora. Ni jatuo obiro kata ok obiro. Jatuo ikuongo yiero osiptal. Yes. Okuongo yiero ni an kapo na tuo tibo thiedhe osiptal machalo kama. Osiptal ni to obedo registered e osiptal no. Yes. Koro ing'eni at least omiyi pesa moro ma kata kapo ni jotuo gi obiro kata ok obiro to ni in gi capital moro. Lakini kapo ni en fee for service mean ni seche midhi osiptal cha to pesa kose thiedhi to invoice ioro ne jo NHIF to jo NHIF chulo. Koro kapo ni ong'isi ni nyakiti mana 2,000 e higa titiyo gi ng'at achiel kugitieko pesa no te. Koro ing'eni manyiso ni jo modong' ka nyaka gola pesa e ofuko gi. Alright. Koro kanyo be magi gik ma onego bedni jo SHA leronwa maber kaka osiptende mondo wang'eni twatiyo nade gi 2,000 ni. Seche ma giwacho ni en 2,000 e higa ni en capitation kose en fee for service. Mago ang'eni gik ma pod mbele ka inde wadhi ng'eyo. Alright, erokamano ahinya. Dr. Primas. Nitie pek maduong' kabisa kwaluwore gi ndiko kaka service ni itimo to mit kabisa kendo ber kabisa kendo dhi miyo ji mang'eny dhi yudo thieth kendo thieth nyalo bedo maber. Mano kaluwore gi gimondiki. Yes. To kwadhi e service delivery kata mana kaka idhi time. Yes. Tek nikech piny osedhi mbele. Ndalo manigolo lak ji 2,000 en chon. Laki nyagolo mana 2,000 e kuine osiptende matindo dala kucho. Kata mana dental clinic maber mondo gol laki ok nyal chulo pesa matin 5,000. Nikech kaluwore gi ngima masani ing'eni laktari be nyaka yud gima oketo ofuko eko nya ng'iewo sut kaka daktari nigi sut ni. Yes. Sut ni ok en siling 1. To kidwar ni koro a whole family da ketelo miadi tende ni kegin family mar ji 5 ipogo gi 2,000 en pesa di 400. To laktar sani consultation ma standard kaka dental consultation en 3,000. Golo lak en 1,000 wach kata ko duoko niga mapiny en 4,000. Mano 7,000. Koro kimiyo a family 2,000 onge gimitimo. Koro mano dhi chendo to chuno ni ji mang'eny ibo thiedhe health center. Nikech ramna Kenyatta National Hospital ya file en 1,500 ogol ni laki en 3,000. Kotene ni mano en mana ng'at achiel. Tin gi ji 5 approximately ji 3 nyalo bedo gi shida mar lak. Kenyatta en about 4,000. Ko 4,000 ki multiply ga 3 en
Ano 12,000. 12,000. Koro chuno ni pod ji bogolo pesa e ofukogi mondo giyud services mabeyo. Penjo mara ni uparo ni chenro ni ng'iyo weche mag chako thieth gi piny ahinya moloyo mamalo emomiyo oket gik machalo kod magi kod mana weche mag ng'iyo lago chak ng'i lagi ki osiptal machiegni dala koso ang'o ma unyalo wacho kamano? Gima anyalo wacho ni mokwongo onego bed ni wang'iyo ni to wan e kategori mane. Yes. Kategori mar thieth mar kaka packages magimiyowa wang'e ni ji chudo diriyo. Nitie joma chudo ming'ado osara kata gichulo kendgi, to nitie joma ok chul. Manyiso niya giweyo room moro mar joma ok dhi chulo ma serikal ema dhi chulo negi. To kapo ni serikal ema chulo ni to oket ni pesa matin. Niwach kwang'iyo primary health fund ni mamalo ni en ni ok en bora ni register kata ok ichulo to nitie gima kotimi to inyalo yudo thieth. Koro kanye ma apani serikal oketo pesa moro matin ma kata kwang'iyo giwacho ni en 900 per year ma kia kata ni en capitation kata en fee for service to 900 per year ni ma koro emanye inyalo tiyo godo. Manyiso to 900 per year ni kapo ni tuori kata dichiel ok apar kata Nairobi ka 900 inyalo thiedhi. Mane en kiwango matin magiketo ma serikal matimo nade ema chulo ni. To nitie jok makoro donje okang' machielo makoro waluongo ni SHIF makanyo ere makoro nitie deductions gi nitie jok machudo. To seche ma ichudo ni kapo ni oseng'iyi niwach giketo system moro mang'iyi mang'iyo ni to ng'ani nyalo chulo pesa machalo nade. To jomoko nitie ma kata kelo ne gino onego bed ni gichulo kata 4,000. Nitie ng'ato mana ayudo kawuono nong'isa ni en gigo nogolo ne ni onego bed nochulo 4,000 e dwe. To chon cha to nochulo 1,700. Koro 4,000 ni tiye ni chule kapo ni ok ondiki tich tichule e higa. Kalure gi chik magiketo sani ichule e higa achiel. Manyiso ni ibogoni kwan to 4,000 ni kapo ni mari en 4,000 kata 3,000 igoe times 12. Koro kose goni times 12 no koro eka inyalo chulo pesa ni dichiel. Mane kaka gikete sani. To gima gikonyo godo ji kendo matin ma kia kata ni tiyo okanyal lero kanyo ero ni giwacho ni inyalo donjo godo e hustler fund. Seche ma koro oseket ni kanyo no kidwa chulo gini to inyalo miyi loan mar hustler fund. Mane ma apani nyoro kani penjo CS to notemo wuoyo wach hustler fund kanyo to nokodonjo maber. To hustler fund ni ema koro ginyalo miyi godo ni kapo ni ok inyal chule te dichiel gi pesa ni to wanyalo miyi hustler fund mondo itim nade mondo ichul godo. Koro king'iyo mano mago jok ma kata king'iyo kategori margi to nitie gik ma ginyalo yudo kata pesa moro ma bet berberie ma giyudo e thieth ma ka gitiyo gi SHA kata SHIF. To koro kwadok e critical and chronic illness kanyo be giwacho ni kapo ni ibedo registered to kendo ok ochuno ni nyaka bed ni chulo pesa serikal nyalo timo nade niwach mano koro wuok e exchequer mano kuoge e SHIF mano wuok e exchequer mano ibo chulni kendo. Koro kanyo be ing'e ni nyaka gin miyi mana matin niwach mano ok pesa ni mano pesa ma serikal ema timo nade ema golo en marwa niwach wachulo tax en mani koro serikal ema gole to bogole matin emino ka nitie gik moko ma kinyiso kaka ni 2,000 giga to waneno ka wan wuon gini ok bi konyowa en mani koro serikal omiyi gimoro matin mano gi pacha. Koro mano en gima serikal omiyi mopogore kod omenda ma nitiere SHIF ma ing'adi ma iterio kocha. Mano en gima serikal miyi mondo miyo joli kopo ni koro kodonjo kama koro ikawo omenda kowuok e SHIF ma en kungo mari kata omenda misebedo kioro ming'adi kono koro ema biro konyo juolo wachni. Kane President Ruto kelo wachni ndalo mag nitie mono wacho ni nitie ndalo moro owacho ni onyalo bedo ko nitie jaka jok ma ok ti mibo chul negi. Apani kinyalo ng'iyo chien kocha to inyalo yudo kuma ne president owacho gima kamano. Koro kane jogi ok ti tibo chul negi to ne ji penjore ni to ibo ng'egi nade tibo chul negi nade. Koro jogi mane shida mwan godo en mania omigi kategori moro to kategori momigi no en pesa ma kapo ni dhi godo hospital to nyaka imed mari. Okay. Daktari, Dr. Primas,
tuoche ma bende wacho ni gin tuoche matama miluongo ni chronic illnesses ma bende gin moko kuom mago ma samoro wacho ni muonyo kuom ji omenda mathoth ahinya. Kuom ranyisi mondo ithiedh tuo mar kansa wacho ni idwa ni ithiedhi chiegni pile ka pile kuom ndalo 20 kata kuom ndalo 30 luwore kaka oyud ni dendi chalo. Gin ber mage mashagi nyalo konyo joma chal kod mago nikech gin jok ma samoro winjo ka wacho ni wan to koro gini chal ka gima nyalo hinyowa koponi ok ong'e malong'o kata gini nyalo resowa koponi ong'e malong'o. En ang'o ma isefwenyo ni nitiere SHA ma opogore kod NHIF ma nyalo miyo jatuo yot kata nyalo miyo jatuo pek poni otimore yo makare? Kotimore yo makare to dhi konyo ji kabisa jok manigi tuoche machal kama nikech kaka daktar wacho jogi bo yudo thieth kuom funds kata omenda e yore ariyo. Mar SHIF ma en pesa migolo to wagolo wate to waketo to pesa no thiedho. Aeto kendo moro ma sirikal bo golo ni miluongo ni critical or chronic care kata wacho ni emergency fund. Koro mano example in gi cancer kata mar obo to osethiedhi ma pesa chorumo. Koro wan kendo gi fund manya sirikal nyalo golo ni kuom critical care nikech in critically ill kendo in gi tuo miluongo ni chronic illness. Koro mano kendo nyalo medo mami thiethni. Koro kuom pesa sani ma giketo mag cancer gi bro thiedhi to in gi additional fund malachiel. Mar ariyo wan gi treatment ma sani koro expanded kabisa. Chon NHIF ne chulo to ji ne golo kendo pesa mang'eny e pocket gi. Kaka anawacho di sama in gi gimoro ifuolo ma laktar nyalo paro ni in gi tuo mar oboyo, lung cancer, nyaka ogol biopsy specimen ma wach ni in gi cancer kokichako thiedhi ma NHIF cover. Kapok igine mano tichulo gigo. Koro sani Social Insurance Fund bro chulo ni nyaka 10,000 kochakore pim nyaka thieth. Koro gimoro nitiere ka. Abiro neno daktari mondo mi adonja aduong' dho daktari mondo yawna mondo anyise ni daktari ana winjo kama ma miluongo ni consultation fee. En bende okete iye ka nikech kae kama jomoko wacho ni nikech kidhi kuom osiptal tibiro ng'isi ni consultation fee en 1,500 kuom ranyisi kata 1,000 ma en neno daktari no igolo 1,000 ma bende oket ka. Koso ento to onge chako mana chakre pim nyaka thieth. Koro ento bro luwore gi hospital midhiye. Okay. Nikech kidhiyo kaka osiptende mag sirikal gi ka in under sama pod idhino to tuoni ni en under primary health care system kata primary health care fund ibro sirikal bo chulo ni. To wach ni sani kaka Nairobi ka idhi hospital ma Metropolitan kata idhi clinic e Buruburu kachicha to kata idhi e clinic mar Mama Lucy kata clinic mar se Dandora kachicha. E Dandora ibro goni bei mopogore gi hospital clinic ma Buruburu daktari en private. Obong'isi ni consultation fee mara en 3,000 to thiedhi kama en 2,000. To kuom kaluwore gi tuo ni en mar primary health care nikech wan registered level 2 level 3 imiyowa pesa mar 900 mar familia whole year. Koro obong'isi ni 900 momiyi to anto mara en 5,000 koro ichulo mago mondo thiedhi. Koro ichulo modong' ni. To ka in ka sirikal wacho ni okay thieth marwa en 800 to sirikal thieth na mar 800 to sirikal to mi 900 koro in wathiedhi athiedha nono. Koro mano to pod nitie private doctors kata mana sirikal ma government kiki exceed the amount midwaro to nyaka itop nyaka imedi. To mano pod ber nikech mano gima ncha timore ma bincha waseng'iyo go. Mana kidwaro ni mondo koro ibed fully covered nyaka ibed gi private insurance mari. All right. Nyakora mogi weche koka mit. Kaneno ka nitiere ote moko ka wasom gi. Nitiere moko ma bendo sedwoko kaka ng'ato penjo ni an pok andikora nyalo timo nade niwach ni nyalo dhi ofise ma chon nyocha iluongo ni NHIF offices ma sani koro gin SHA offices mondo ng'ato nyalo konyruok e ndikruok ma kamano. Ng'ato penjo ni ka ichudo kendi tichulo pesa di. Aparo ni Dr. Jerry nosewacho ni mane gima pod sirikal temo goyo kwano ng'eni to yuto mar ng'ato en nade mondo koro kedhi chulo kendi to biro nyisi ni in nikech yuto mari sirikal oseyudo ni en kama koro mae pesa ma ibiro nyisi mondo mitim. Penja daktari niere kaka idhi kony jal mane oro kwayo ma NHIF mare opuodho
pesa moro mondo timne jatuo surgery. Bende SHA biro timo kaka NHIF noseng'ado. Mano Felix mar Migori mopenjo kamano. Okay. SHA is good for me. My name is Victor Otieno. Wacho kamano. Erokamano. Kasto daktari bati penjna dakteche ni SHA magi pakono biro tamo gi ng'anyo makata jotuo tho. Yedhe bende biro yudore osiptende kidhi e thieth gi kada kaka Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Ipango line kata nyaka saa aboro. Mogik jomage mabiro tayo gino. M-Pesa, okay. Ma pesa oklalie kata ji oktamre kao ting mar thieth. Okay, openye ni SHA ni mupako ni obro tamu ng'anyo kada keche. Gima ng'eyo ni gimo miwa mwan go dewi mesa. Yes. Sani. Kako ndike ikako miwa go to aneno ka gima en gima ber kako miwa. En mani koro implementation opogore. Kapo ni gidhi implemente kaka giwache no to ng'ikruok moko matindo kata gik matindo mapok gibedo godo ratiro mondo ka giketo ratiro to en gima nyalo konyo oganda niwach oloyo bedo nono. All right. To osiptende tegino osiptende mago koro wang'iyo niwach sani koro government osiptal kaka TUN ni koro gibedo devolved ma the county government monego bende ng'iyo ka yath nitie, ka tich nitie, kata ka thieth yudore, kata kok yudore. Lure gi levels mag osiptal. Sani wan gi levels mang'eny, anang'i osiptende mang'eny ma wan kata mana thurwa kumoae. Osiptal en level 4 to okotigo tieno. To nyocha otigo tieno to sani okotigo tieno. Mangiso ni mano to ok en tij SHA. Koro wan SHA mwawuoye kawuono, to wawuoye mana gima document momiwa mwaneno ka neno maber kendo nyalo konyo oganda kalure gi kaka intie. All right, Dr. Primas, baneno ka koro sawa ong'adore, wadwa mana ni mondo watiek gi kanyo. Koro gima osebedo problem e pinjewa mag sub-Sahara. Yes. Iluongo ni fund management. Pesa twayudo to kaka itiyo kode e sida. Ineno kaka sani gimoro ma inyo pinyni mogik iluongo ni pending bills. Imiyo service to chuli en a problem mar sirkal. To kwa sirkal nyalo yudo pesa tichulo to pesa itiyogo e yo midwaro. Ka voto wacho ni traveling expense en 50 million. Kwa chope 50 million to wacha. To kwa chope 50 million waneno ni wakao mar researcher to waduo kacho bed 100 million. Aito research bedo maonge gi pesa. Koro nywandno ok ne mosebedo ka nyuato. Kok wanya nywandore gi pesa kosebedo kwa nywandore to gini en gima ber kabisa. Jaramogi, weche thoth. Chieng' moro achiel ageno ni wabiro yudo thuolo mar bedo kod apisa makoro ng'iyo wach mar SHA ni kod dakteche mondo wa compare ni daktari mae gima gini wacho ka bende gini nyalo timore maber ka koro jobiro manyo thieth. Aparo ni en gima ber mabiro medo go mbaka kaka sa medo dhi kaka weche medo wuok, jopiny medo bedo gi ng'eyo, penjo bendi medo penji mondo lero bedie e kinde ma SHA ni Jaramogi koro chako tich. Erokamano ahinya kuom keto Jaramogi TV lo Dr. Jerry Okelo kaachiel kod Dr. Primas Ochieng'. In bende Jaramogi mikao thuolo mar yoro na ote mari kaachiel kod bende migosi kod in bende miketa kata wang'i kendo ng'iyo kaka iwinjo kaka wach mar SHA ni en kopim kod NHIF poch gi pak. Nyinge en George Bati loya mosiro weche gi duto te Jaramogi koting'o jaloko mara iluongo ni Wilson Ochuka, director mara Philip Ochieng' kod kweth mare duto te magen godo e kiru mar ariyo mar keweche kaachiel kod jago picha mar Ernesto bende Jaramogi. In bende Jaramogi wacha kami poch gi pak wenda bende poch gi pak kuom biro otieno ne mondo gipognwa kata gichutnwa rieko kuom gigo ma nyalo miyo wabed gi ng'eyo e ngima wa nikech iwacho pile ni ngima en mwandu. Nyinge en George Bati, otieno moko yoriti masani.